Thoth skunde manyocha olor kod migawo mar somo osetemo timo lokruoge kendo koro ibiro yawgi kuonde mago mag boarding chakre odiechieng' makiny. Magi biro e kinde ma bende migawo mar somo osingo chwalo omenda maromo bilion 48 ne somo mar tam mokwongo. Judith Omondi kod ler mathoth. Seche ikwano kendo jonyuol mani kod nyithindo e skunde 348 manyicha piny owacho oloro kuondegi mag dak kata boarding sections yudo fungruok matin. Thoth skundegi temo tieko lokruoge mane dwaro nitie ni otieki kendo bende nyaka sani e kaunti ma Nairobi thothgi osemi barua mar dhi nyime kod chiwo somo mag dak. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way. We have done whatever we can. Last week Minister of Education, and they have assessed us again. They have seen that we have done the necessary, what they were looking for, and we are happy. Now we have the letter. We can be able to tell our parents that they will bring your children tomorrow. The boarding facility is there. Thoth lokruoge mane dwarore oriwo yaro kuonde nindo, stairs ne ute magorofa, kaachiel kod kuonde kalo poni mach omuochie skul. They have been talking about the spacing of the bed. We have been talking about a meter between this bed to the other bed. And again, they have been talking about the stairs. There is an exit. The stairs, they were not enough, but we have done so. Lakini pia shule kadhaa wa kadhaa kwa kaunti yetu ya Kisii zimekubaliwa kufunguliwa. Kwa shule 17, 5 tu ndo hazijahitimu kukubaliwa kwanza sehemu ya bweni kwa shule zao. E kinde ma magi timore, bende migawo mar somo ogolo oboke mar chiwo ler motelo ne yepo. E oboke ni, giyango ni gidhi chwalo maromo bilion 48.3 omenda ma idhi pogi e kidienje ma opogore. Somo manono e primary dhi yudo bilion 4.1, junior secondary bilion 15.3, ka sekondar mamalo ma idokie pacho day secondary schools to dhi yudo bilion 28.9, omenda ma en atamalo 50 mar omenda somo ma owinjo chwali e higa mangima. Oboke no oyango ni bugi 9,000 bende osechwal e skunde ka jonyuol okwa mondo ondik nyithindgi e okumba mar thieth mar SHIF mondo kel tich mayot ne jopuonjre mabiro bedo matuo e skunde. Tamni mar achiel dhi kawo jumbe 13 ka ndalo 5 biro bedo mag yweyo madundo kata half term. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi.